Hallelujah. Yesu paki. Apako kodu Yesu Kristo otieno makawuono nieri. Kuom joma winja, an nyaminu kendo jatich kodu kaachiel. Pastor Sylvent Edwina manyagem Ramula. Amor kendo ahero Nyasaye odhiambo makawuono nieri. Awuoyo kodu ka an US kinde nieri. To awuoyo gi dhok ni mondo achopgo ir jowete mawinjo weche Nyasaye gi dhok mawuoye nieri, kata jogo madigomb winjo wach Nyasaye gi dhok nieri, nikech nitie weche Nyasaye madhi mang'eny gi dhok mopogore opogore, English, Swahili gi mamoko. To dhowa bende nitie joma gombo mondo owinj wach Nyasaye gi dhowa. Mae momiyo amor kakelonu weche Nyasaye gi dhowa, dhok mwawinjo maber, dhok mane minewa opuonjowa. Emomiyo odhiambo ni amor jowadwa ka ariwora kodu kendo wawacho wach Nyasaye kamoro achiel. Kawuono Nyasaye omiya kamoro mondo wapuonjre godo e kitabu mar Johana 5. Abro chake wang'e nyaka kata kare 8 kanyo, kaka Nyasaye bro dhi kodwa. Ero asome. Bang' kinde moko, Yesu nodhi Jerusalem e sap jo-Yahudi. E Jerusalem kanyo, but ranga rombe miluongo ni Bethesda gi dho jo-Hibrania, ne nitiere yawo moro manigi raidhi 5 midonjogo. Kanyo ji mathoth man gi tuoche mopogore opogore, kata muofni, rong'onde kod joma nigi athany nohero riyo kanyo, kendo ne girito mondo pi otugre. Kinde ka kinde malaika mar Ruoth ne lor mondo otug pi. Ng'ama manokwongo donjo e pigno sama otugoreno ne chango kuom kit tuo moro amora mane en go. To ne nitie ng'ato kanyo mane osebedo gi midekre kuom higni 38. Kane Yesu onene konindo kanyo, kendo kanonyise ni osebedo kochal kamano kuom kinde marabora, nopenje niya, bende idwaro ni ochangi? Ng'atno nodwoke niya, Jaduong', aonge gi ng'ama nyalo konya donjo e yawo sama pi otugore. Kinde ka kinde ma atemo ni adonji, to ng'at machielo donjo kuongona. Yesu nowachone niya, aa malo, kaw pieni mondo iwuothi. Gi kanyono ng'atno nochango kendo nokawo piendene mowuotho. Wach Nyasaye, mondo Nyasaye ogwedhi. Walamo. Ruoth, aduokoni erokamano, miwa thuolo makende mondo wapuonjre wachni, mondo wang'e ni in Nyasaye, in kodwa gi wach kinde duto. Yaw itwa ma iye gi wang'wa ma iye mondo wanen, yaw itwa ma iye mondo wawinji, yaw pachwa Nyasaye mondo gik moko donjie maber. Nyasachwa, wabed gi paro makende maber, maparo mna weche mag Yesu Kristo. Otieno ni Nyasaye aduokoni erokamano kuom jogo mawinjo weche ma wabro wacho kawuono, kata mago mabro winjogi e ndalo mabiro. Mana ka in iwuon iritowa Nyasachwa, kimiyo wang'eyi kendo kimiyo wabedo kuomi. Gwedhwa kwachako Nyasachwa, to nyingi oyud duong' e hapi e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Kawuono jowete gi nyimine, wadwa wuoyo kuom Ruoth otugo pi. Nyasaye otugo pi. Oduwo pi gi e wiye. Koro wadwa winjo to en pi mane ma Nyasaye oduwo nieri. Wasomo maber ahinya ni e dala mar Bethesda ne nitie joma ng'eny mane tuo, magi tuoche mopogore opogore. Moko ne muofni, moko ne ong'ol, moko ne nigi itgi odino, moko nigi athany. To ng'ato ka ng'ato mane tuo ne dwaro mondo one to onyalo yudo chang nadi.
Emomiyo kane girito mondo otug pi, nikech malaika ne biro ga kanyo kochopo seche moko, to malaika biro to tugo pi. To kosetugo pi, to ng'ama okuongo donjo e pigni eri to yudo ngima, ma kata bed ni ne en gi tuo machalo nade, kata bed ni nosebedo muofu chakre nyuolne, to ochango. Emomiyo wan bende Nyasaye wuoyo kodwa. Kwaparo wachni eri, bed abeda ni rito gimoro. Ndalo cha ne girito ni malaika biro biro mondo otugnigi pi. To kata mana wan sani, joma ng'eny wasiko warito arita. Warito ni malaika pod biro biro. Ni warito ni ka malaika obiro eka wanyalo luokore, nyalo terowa e pigno mondo waluokre. Eka wanyalo weyo timbewa mamono mondo waluw Nyasaye. Eka wanyalo yie ni chang nyalo choponwa. To samoro ng'eny warito ni nyaka daktari ang' nobi mondo othiedhe eka noyud chang. To kamoro Nyasaye anyalo changowa achanga ka wan kod yie. Moko bende rito ni koro ndalo mag kendo chopo, ng'ato dwa dhi e keny kata ng'ato dwa timo arus. Jomoko bende neno ni aserito aming'a wach tich. Ng'ato dwaro ni mondo omede promotion, ng'ato dwaro ni omede pesa, ng'ato to dwaro tich, pok noyudo tich. Orito, obet e geng aora. Koro kwang'iyo wach jal manorito e geng aora ni, kare 5 nyaka kare 6, wacho ni ng'atni nosebedo ka en piny kuom higni 38. To Yesu konene kamoninde no, Yesu nong'eyo ni osebedo kanyo kendo ong'eyo ni tuo mane mathage. To Yesu openje ni, to bende idwa bedo maber? Idwa ni mondo changi? Yesu ne nyalo ga penjo moko ma kidok iparo tiwacho ni tang'o miyo penjo machalo kama. Nikech ng'atni ong'e maber ni ng'atni eri ong'ol, en ga thany, to higni bosebedo kanyo 38. Yesu nok openje nikech nokia, nong'eyo. To ne en e kind joma bende mang'eny mane nigi tuoche mopogore opogore, ma bende ne dwaro konyruok. To Yesu noneno mana en. Nikech Yesu noneno ne huruma. Ng'ani osebedo ka eri higni 38 gi duto. Aparo ni kuom jogo duto en ema nosebedo kanyo maming'a ruok, momiyo Yesu nonene. Wabende samoro Yesu nyalo nenowa wasebedo kamoro aming'a ka warito. To Yesu penje ni, to diher mondo changi? Ng'ani koduoko, to duoko gima nopogre gi mopenje. Wan bende seche moko warito ni wadwaro yudo chang kata wadwaro yudo konyruok moro e yo moro. To chunywa to dwaro, to pachwa to pod dang'ni. Wan kod kiawa moro ni ok apar ni ma nyalo timore. Koro wana jorito mobedo abeda e bath aora. Wasiko warito arita to wabet e bath aora nikech wariwo gi kiawa. Ok wamiyo teko mar Nyasaye nyalo ni Nyasaye nyalonwa mondo wadum, mondo wakaw gima Nyasaye osesingonwa. Koro odhiambo ma kawuono ni agombo mondo ajiw ni aserito ga ming'a. En sa monego koro wadum wadonje e pigni eri. Sechewa ma koro onego wayud go lokruok ochopo. To nyaka wayie mondo waluw gima Nyasaye wacho. En chik mane ma Nyasaye dwani mondo watim. Eka wadonji e pigni. Seche mang'eny wan kod weche moko ma miyo waparo ni we mondi pod arit matin. Kata ng'atni eri mane osebedo e bath Bethsaida kae, nowacho ni Yesu niya, ni aonge gi ng'ato manyalo keta mondo adonji e pigni eri. Nikech ka malaika obiro motugo pi, to jomoko ng'ato ringo to kuongo donjona kapok adonjo. Koro aonge gi ng'ama nyalo keta kanyo. To Yesu toro penje, to diher mondo changi? To en oduoko ni aonge gi ng'ato mosebiro mondo okawa mondo oketa pigno. Koro ji kuongona nikech ok anyal. To wan be kamoro wan kod excuses machalo gi mar ng'atni. Koro waling' aling'a wabet ni pod warito
ni kamoro ng'ato biro biro mondo notimnwa kama. Kamoro chieng' moro Nyasaye noparwa. En ndalo mar kawo ndamo jakristo. Wakawuro ndamo. Gimoro misegombo mondo itim chakawo ndamo mondo itime, nikech kanyo ibiro rome kod hono ma Nyasaye dwa timoni. Nyasaye biro nyisi kaka odwa ni mondo itim. To Nyasaye ka nyisowa to nyisowa gik ma dhano ok nyal timo. Gik ma ka warango to wayudo ni tek ndi. To en koloso kodwa to gigo bedo mayot. Yesu wacho ni ng'ani mondo otim gik mane ng'ato ok nyal paro ni nonyalo wacho ni nyawadgi mong'ol mondo otim. Mane gathany mondo otim. Okone ni chungi, kaw pieni mondo iwuothi. Kare 8 verse 8 kisomo to nyisi kamano. Koro ji te nobuok. To wacho ni ere kaka ng'ani nyalo wacho ni mondo jal mane gathany ni ochung' okaw pi ni owuoth. Gichiko wang'gi gidwa neno to gini dwa timre nang'o. Adier ng'ani nokawo piene mane oninde ni mowuotho kare ochiko wachonwa kamano. Osiepena, watiuru ni Nyasaye ka wang'eyo ni Nyasaye nyalo miyowa hono e seche ma ok wapar. Nyasaye nyalo kelo change e dierwa e seche ma ok wapar. Tuo moseketowa piny aming'a gi Nyasaye nyalo changonwa mwawuothi. Paro misebedo ga aming'a Nyasaye nyalo goloni mibed ng'ama ber. Chandruok makachiedh nadi mosebedo go e kindwa gaming'a, Nyasaye nyalo kelonwa breakthrough ma ngimawa lokre. Kik iol kod lamo, kik waol kod lamo. Wadhiuru nyime kwa lamo Nyasaye, kwa bedo ni kwang'eyo ni Nyasaye ema miyowa ngima. Nyasaye ema nyalo miyowa pesa. Nyasaye ema nyalo miyowa mor. Nyasaye ema nyalo miyowa familia. Onge tiende mondo wabed kwa rito mane bath aora to pi to malaika osetugo. Yesu Kristo obiro modhi e msalaba, modhi e bur, mochier, mowuok mwanene, mobedo higni obedo ndalo 40 ka pod en e piny ka, onyisore ni asechier. Eka bang'e odhi ir wuon gi e polo malo. Kendo chieng' manodhi, ji duto nonene. Ok nodhi apanda. Owuok awuok e dier ji to odum to dhi e polo to ging'iye kama to gidhi. Nyaka malaika penjo jopuonjre ni to un, ang'o momiyo ung'iyo wuod Nyasaye kadhi kama? Kaka unene kodhino e kaka obiro duogo. Emomiyo en sa mar dum e pi. Wadumuru e pi. Wuod Nyasaye ni e yo duogo, chiegni biro ka. To ka ok wanyal dum e pi mondo wayud lokruok mar chuny, wayud lokruok mag timbe wae timbe mamono wadhi e timbe mabeyo. Nyasaye nigi teko mosemiyowa mondo wawe godo timbewa maricho mondo warang wang'e. Waaye mudho mondo wabed e ler. Wabed jogo ma ji nyalo geno. Wabed jogo mogeno kuom Ruoth Yesu. Ndalo ni nyalo bedo ndalo ni mag miracle. Nyalo bedo ni ndalo mar dhoudi molorore yaore. Emomiyo kaw ndamo, ae bath aora, dum idonj ei pi. Wadonjuru e pi nikech malaika osetugo pi. Pi makelonwa warruok, pi makelonwa konyruok, pi mobiro mondo warwa e masiche mwaneno, pi mokelonwa ngima kendo kelonwa chang, ngima manyaka chieng'. Emomiyo wadumuru e pigni eri mondo wabed kuom Yesu Kristo. Wadonj ir Yesu Kristo. Osedhi e msalaba mo okawo tuochewa gi gikwa duto gi chandruok gi rem ma wan go, modhi mowe e bur kucho mochier mowe gigo kuro, mowacho ni orumo. Yesu otieko magi duto. Gima koro pod warito onge, malaika moro mwarito onge mabiro tugo pi. Yesu wuon osetugo pi. Kendo pi koro tugore. Ng'ata man nyalo dum mondo dum odonji e pigni. Odhiambo ni eri dumie pi ma osetugi kod Yesu Kristo e wach ma walose. Koro Ruoth mondo ogwedhu jo Kristo, Ruoth mondo obed kodu. Kanyo imoko kamoro, chung' kama intieno. Joluo wacho ni kama iluokori ok ituoye. Koro miyo wuog kama intieno, idumie pi. Kaw ondamo. Ondamo gibineno ni tekno ema mondo idhiye mondo ichaki. Ibiro neno ka Nyasaye biro mako badi to biro konyi. Erokamano kuom winja odhiambo ma kawuono ni. Nyasaye mondo koro obed kodu. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, agoni erokamano
En mana kuom herani maber miherowago Nyasachwa momiyo imiyo odiochieng'ni mondo kendo wachak watudre kamoro achiel ka walami wuonwa. Aduoko ni erokamano Nyasaye kimiyowa wach kendo kinyisowa ni pi osetugi, Yesu Kristo osebiro motho ni wan mondo obi oreswa kendo obi okonywa. Koro en kinde ma wan manyaka waringi wayud warruok wadonji e pigni eri. En kinde ma wan manyaka waringi wayud warruok kigolowa e gigo matek manitie nikech teko mar msalaba. Otieno ni Nyasaye alami ni mondo iritwa kaachiel gi nyithindwa, iritwa kaachiel gi utewa, iritwa kaachiel gi ogandawa, iritwa kaachiel gi pinywa, iritwa Nyasaye kapod wan e pinyni eri wuonwa, nikech Yesu Kristo osetimonwa maber. Roho mari manigi teko mondo koro obednwa jakony kendo obednwa jagach katelonwa e yore duto ma dwadhiye marach. Otelnwa konyisowa kama ber monego wawuothi kendo manyon, kwawuotho e ler wa ae mudho. Nyinge yudo duong' kuom hapi e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amina. Koro hap Ruoth, kwene ma pinyni ok nyal miyowa mondo koro obed marwa e nying Yesu Kristo. Amen.